Chiegni in gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 3-6-00 machiegni. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Nyasi mar kopo mogik mar Willis Ayieko onyango timore e gweng' ma Ong'iende e kaunti ma Siaya. Wede kod osiepe gi jok mane tiyo kode machiegni ochokore e dalane miluongo ni Bob's Ranch ne nyasino. Watudore achiel kachiel gi Millicent Adhiambo mantiere e boma ma Kisumu. Wawinjane kaka chenrono dhi mbele. Mondo ito yesitone richona yeso sibore mardo dio yoda ini yesi mondo ito na yeso anapa pako yeso ro yeso heni enyarombo Kristo mbio se duoko chunya na pa esa pa kija konya mano Yesu e madwa maka kae kawuoyo nikech nyamera maricho a ogola e hospital makiane en hospital mane kosa riambo richo koro weya kata ka wacho matin tabo wacho nikech Willis en chogo e odwa. Willis luwa mar ariyo. Nyocha waiko Apollo maluwa. Kane waseiko Caleb maluwa tadong' e diere kai. Bishop apenjo ni tarik 18 dwe mar okalo. Yesu nen kanye nikech Mariam no penjo ni Lazaro ne bed ka Lazaro wadwa dakotho. Bishop iduokwa. Muma wacho ni jaricho okonego thoto nego lokre mondo we richo mondo yud gima manyaka chien. Nyasaye nyok dwe nie Willis mondo lokre mondo yud gima manyaka chien. Apenjo mogik na winjo ka giro wadwa wacho ni ono nyiso gavana Orengo ni kapok uiko Willis to bro tho. Ba wacho ni Nyasaye omake. To kenda duoga wacho ni Nyasaye oketi ji otho kaka nonyuolgi. Ng'ama kwongo maduong' otho mondo ng'ama tin oike. Willis nyo nego hika ok onego hik Willis. Willis ni nodak gi kila ng'ato e odala waka. Kik wach ni Willis nodak gi ng'ato achiel. An Willis odak e oda kasomo Kenyatta University. Atero ni tong' ka wuok buruburu. Ka onge pesa mondo nyathiwa kik nind kech. Tamiyo Governor Mandago gi Professor Wenjo to ka Willis dhi to yudo na gichamo to giyie ok gidagi giyiega. Willis nomiya ang'eyo jok manakia. Nyalwanga luonga ni jater nyaka nodonj ka jater Nyalwanga aheri na mi nyithinda ariyo gionge aparo ng'ato kawogi. En manochung' nigi kaka God parent. Nyalwanga an ahero Yesu onge kama nateri jater eno chieng' ogwanjo manochowo gi body kama nogole motere mochari moduoko Nairobi kendo chako kelo ka kowetewa duto ok ne nyal timno. Maria nyotuko erokamano. Wagon ni agre owadwa ni erokamano. Anakalraga kode nikech okwiny ta ba kwiny thuonde ariyo to en wuonwa agre en wuonwa to nitie jok mane iye ka kawuona wacho akian gin sangwenya to akian gin jibila mage gin joma dongo mawuok to dhi ka agre to wacho na agre ni mwando wacho ma to kendo giduogo kuoma giwacho na agre wacho ma an agre mopidha jaduong'ni okanyal gora gi agre. Kila ng'ato rit dala gi kendo rit liendgi maliendwa. Nyasaye bro miyo umaru. An onge kaka nyalo chungagre. Nadwa gora kode. Onge. An aninde odagre poka gedo poka godala. Ja odaninde odagre. Gimoro ntie kacha managero katugo go.
ma mama otho kasedonje gi jaoda. To kanyal doke kendo nikech bro mona go dala. To ji osiko manane mwanda dhi ged an nyathiu. Okabi dhi gedo, abro gedo chieng' magre nowachna ne adhi aged. Agre magola e dala kai. Nyalwanga ibro dong, kagro wachanwa dong kodi dala, wabro dong ter to kateri. Nyasaye ogonyi ochieng' nokawi kidwaro mon be tinde kiter. Chuori en Yesu. Kendi kaw Yesu iwuothgo. Awacho mogik kanwa kila ng'ato orit dhoge kendo rit dalagi. Pesa moko ma ng'ato biro jilure makore lualwa ma kwali nyaka sim maji ka iluoji moko sani osekwale odwaka. Nyasaye omiya teko manende anadwaro teko man kuom Yesu mondalo penja e piny ka piny opong' kod mudho goyo magi anjao Yesu miya teko mondalo chi. Dongi neno ka Yesu miya teko. Koro adwa wachonu gimoro kendo ka. An asetiye korido mar kotgi to kod korido mar investigations ka higni 30 agira kiana anje higni adi pok natimo birthday. Mana kamano, mano en chenro mar kopo e kar yweyo mar Ramogi. Kapisa mar Wells Fargo Willis Ayieko maende noyudi konegi kendo nyaka sani obila osemako kwan modhuro mar achich mitudo gi nek mare. Nyasaye mondo ket chunye kamokwe. Wabro kelonu lipot makamano e wecho magwa manyien mag ang'ich welo kod oimore. Kawadhi nyime en ni nyasi